Because you know we for the Uganda Marjulu to akwede and what have you oknyal konyowa aparo ni kaka wantiere gima nyocha wago lweny kama be asebedo kabire session ka dhi session moko ni mondo Kondelo ling to Migori bendo ling to wase achieve mano kendo koro ido ka koro wach mag maandamano moko miwang'e barabara miwang'e macha koro onge kumo koro man sasa mwagoyo koro ok sasa ma radical ahinya. Radicalism ni poko osekonyowa kuom higni 22 mang'isi kande emomiyo wasedok koro wachal kaka mondo joma marginalized to bedo marginalized nade Sharon thurwa ema wan bedo kod the best doctors, the best engineers, the best professors kata mna legal fraternity wan ema ne wamako kamora mora tang'o momiyo wasebedo waduogo chien nikech sirikal pok obedo ka assistwa nying machakore kod Omondi no and nying ma system moko kosebedo accepted a system makai koro wang'e kaka wabedo nyithindo mabe wanyuolo manyaka ng'ane chake no ang' ne chuni chake mamau to nyinge na tieno igomo chake wuonu to wuonu en Omondi ko biro national ting'iye gi gima unyalo timo gi wiye ok gi nyinge mar ariyo to aparo ni kaka wan kaka joluo kaka wasegoyo sani e sirikal ma wantiere ni the current government to wachung' kama ber kama wachung'e ni the truth of the matter kik wawuondre en sasa ma Kenya kae ni nitie miluongo ni mobilization for political purposes in Europe kucha ji mobilize gima ng'ato timo momiyo wan kod Social Democratic Party, Agriculture Party, Greens Party lure kod tije ma ji timo emomiyo ji mobilize for politics kae chama mwan gogi to kikala chama mag ukabila ahinya chama man Kenya kae ok en mar ukabila ahinya en mag individuals CPA as much as nyalo bet ni jog mulima DCP en mar kata kiwe nen mar jo mulima but en Gashago ODM without Raila Odinga tibro yudo ka tije bedo matek ahinya mar ondiek ni PPA be bro yudo ka with the time to be associated go ndiek masimo ko ideology ma PPA duogo lal to simo ko PPA no ko ideology maber to samondiek ose ka kondiek to do ka simo ko jomo ko mabende ntie to kondiek kaji ok nere simondiek ose to ino ka PPA no koro madhi winjire en ondiek to PPA to manag ma problem man go political party otherwise political parties beyo wach maro ondiek wacho kaka wajero jotendwa yes ntiere problem matin ni elwo Nyanza pok obedo gi democracy mang'eny ahinya nikech wasebedo machal gi one code one party system elwo Nyanza iyudo ka system ko Homa Bay County, Siaya County, Migori County iyudo ka the assembly obedo constituted to onge minority leader ang'o monge minority leader assembly en kikide assembly system moko oyier jite gin from one particular party. The Speaker of the Assembly, Wuke Patino, the Governor of the County, Wuke Patino, and all the MPs bele are members of one party. Manok bad for democracy. Because democracy nyaka bedni, nti majority, the minority. Mondo voices mag minority bende. Because democracy wachoni, the majority have their way, to the minority have their say. Nyaki wachi alternative voice. Nika wenya roti mokama to ginokore ureka mai to kore kati bedo maber. Teach poko bedo maber, the devolution poko wa enjoy Nyanza, nikech Nyanza poko bedo kod two different sides of the house. Ka house ntiere ni kata governor wacho gi mocho doka kaka ne ochakre se michiwo ticket chande. Yudo ka se moko governor ne control, ngamo bedo governor, ne nyaka control mar ngama bedo MCA. Koro ngani bedo loyal to ticket chande kalore kaka ne no yude. To gino dhi mbele for 5 years, masimo ko collecting governor chande mondo tim tich ma ji dwaro. All the other voice okuyudre to mano timre mara mingi elwo Nyanza mopokwa agiyudo devolution maber ahinya but ang'eyo ni kaka wasebedo ka wadhi kodo ka wa engage national government issues madhi mbele gi to wadhi maber except ni chal ka gimoro changanyisha wa wach mar what way Luo 2027 question no ne wachiko kanye ok wanyalo wacho kaka nduku wacho na ni mondo kikwa discuss 2027 time is ripe nduku nyaka koro wachaka kaka itimo analysis to in bedi ng'eyo in kaka ibet kae in ng'ama miyo japiny gi makin nikech in kod uwezo mar neno
mopogore kod japiny ma kawaida. An kaka Oscar Omondi kiluonga kae, ado luong joma ng'eny. Tiluonga nikech ifeel nyaka bed ni an gi deeper understanding mar gimoro kendo anyalo kolo wachno e yo mopogore kaka ng'ama kawaida chane nyalo kole. And that is why nyaka wami through a direction ni 2027 which way political system nikech politics mwagoyo ema kelo maendeleo. To wasebedo gi party mosebedo go ODM for 20 years. Wale celebrate party mosebedo karan magi upcoming. To party mosebedo karan luo Nyanza for the last 20 years to sebedo ODM. Kam wachopeni wachope gima kisongo chon crossroad. No watimo nango nkeche wasebedo begi jatelo mose run for president for that number of years ng'eyo to one kod upcoming leadership monego bed no waloso koro ok wanyalo wacho no walinga no bro wacho kocho 2027 shokas go chemoko emido kase mukelo shoka kelo gimoro to gino bugo ji ka ji poko oje panga no watimo nango to time oserumo koro wayiero ng'ane bas ka koro waseyiero ng'ane moko wahero to moko ngiso before moko wedo prepared moko to mulo public participation to koro waseyiedo wachako pingo gino adaro mar mondo mo TikTok makama hodongi Martin